gik moko ma samoro ni ketnwa ler kaka e-log ni to seche ma udhi kuom ranyisi kaka nye timo by elections ka uchopo kata mana kuom ranyisi Magarini kata mana Malava kata mana Kasipul kata Ugunja, apisa magu gino kenge mage gikawo mokwongo mag neno ni mae kaka wadwa data tijwa maka wang' wawuog report to wawuog report ni magi manotimore, jagombulu ne okalo kama, apisa matayo yiero ne okalo kama, kata mana ng'at ma jachung' ne otimo gima kama ne okodhi kare. Gin moko kuom gik mage mamiyo wuok gi report ni gima kama okotim maber kata gima kama notim maber e yiero. Erokamano. Mokwongo kaka e-log ok wadhi wadonje goyo mbulu kamano. Mokwongo wadhi IEBC ma wanwangi miluongo ni accreditation. Yes. Manyiso ni IEC koro nyalo tambua wa, ng'eyo wa mane gimwatimo mokwongo. Mane oteku mwa miyo wa wadonje polling station kamigoyo mbulu mondo wabed kaka joma nyalo ng'iyo kaka igo mbulu, wabedo kaka nyaka gipuodhwa ma gimiwa accreditation kamane kaka gigitimore kaka sheria dwaro. To ka wasenwang'o accreditation no, gimwatimo mokwongo ni wang'iyo gigi watimo training mokwongo ne jok ma wabro keto e polling station kucho mondo ng'iyo mbulu. To watimo training mondo ging'e ni ang'o ma wadhi kucho wadhi ng'iyo. To ka wang'iyo waneno gi, wabro choko wechego e yo mane mondo mi wandik report makare. Koro training no, wabedo gi training ma comprehensive, ma ng'iyo elections comprehensively. Ma iye lach kabisa. Ma wa prepare observers ma wabro kete polling station eyo makare. Maka watero gi kucho, gin tayare ging'eyo na ng'oma tero gi kanyo. Idwaro gi kanyo sadi. To kanyo ka gidonjo gibro bet nang'o. Yo mane makare, behavior mar gibro timore nang'o. To ang'o ma bro dwaro ni mondo gitim. Koro ka gidhi kucho kata yare gin gi knowledge gima gidhi timo e polling station. To ka gidhi kucho, wamiyo gi gik miluongo ni tools gi kisungu. Okang'eyo kaka bo wacho mano gige tich mabro konyo gi e yo mar choko weche gik ma gineno. Koro tools go gin gik ma sani tinde waluongo gi ni gin modern tools. Ma kisungu wacho ni digitized. Gin mag lony manyasani. Maka ging'iyo gigo to report bira sano, ok lew ni kiny. Sano in real time wanwang'o report nikech gigi gin mag lony masani iluongo gi kisungu ni digitized modern tools. Koro magi ema gitiyo godo. Koro wanwang'o information in real time sano ma wanyalo loso kaka uchaguzi dhi mbele sano nikech jowa ka nigi tools ma gioronwa information kaka gigo timore. Omiyo kuom mano waloso ga kuom stages mag elections. Ka iyawe wang'iyo ni oyawe yo manade. Jogi noluwo sheria. Notimore yo maratiro. Ne nitiere gimora furugu moro manowuok kuno. To ka nowuok ne en ang'o. To notime nokonye nang'o. To kata ka nokokonye ang'o manotimore. Wan kwadhi kucho ok wadonje. Tijwa ok en rito kura. Ni wakawo tij IEBC. Tijwa ok en mar police mar ng'iyo security. Tijwa en mar beda kacha kaka impartial observers. Wang'iya gini to wa report. Wang'iya gini to wa interfere. Janeno mochung' kacha mungirore ma en independent. Ma onge gimoro mabro baba isha ni ndik report kama. Mana kaka wanene cha. Koro ka oyaw station gokinyi
wang'iyo kaka station oyaw, wang'iyo ni officials, jo IEBC gi ne gintiere, jo security ne gintiere kaka dwarore gi sheria, agents mag party kata mag independent candidates ne gintiere kaka dwarore kaka sheria, station oyaw kaka saa makare madwarore, to procedures mag yawo ne ong'i ma boxi no onyis ji ni onge gimoro kae, ma sealing otim maber, mage details ma wang'iyo. Koro wan kacha wang'iyo every minute gimoro ma ng'ato nyalo kata ng'iyo ni gik matindo, gik matindo go ema kelo ga shida. Kwa hivyo mane kaka report mar wuok, mane kaka report mar wuok, to kwasetieko gi yepo mar goyo ombulu, koro wadhi kaka ombulu igoyo. Mae wang'iyo ni station olos nade, dhano nigi thuolo, nigi nafas mar donje station ma ok gimoro buogi, ma gigo kura e yo maber maratiro, ma joma dwaro no konygi e go kura ikonyo e yo kaka sheria dwaro, e yo maratiro. To officials ma IEBC gi security gitimo ang'o madhi mbele kanyo. Koro mano wang'iyo during the day kakigo ombulu. To kochopo godhiambo makoro iloro station, be wang'iyo ni to station olor nade, olore sama kare, joma ne nitiere ogo ombulu te, joma pod nitie laini omigi nafas magigo ombulu te, nikech dwarore ni ka sa oromo mar loro station, to ofisa mar IEBC mantie kanyo, achiel kuom gi dhi chung' tok ng'amugik tiloro station, manyaka ng'amugik no go ombulu, ng'ama no chope station e time.